od bura mag Azimio nyoro olow kod kweth mar Kenya Kwanza. Geno moro amora ma ungo ewi budget ni nitie? Aparo kaka ne uneno nyoro wan kaka jo Azimio ne wago kura ka wawacho ni budget ni ok wadware nikech gima duong' ahinya ni en budget ma dwa hinyo jopiny. An nyaka ne nyuola pok aneno budget ma en gima ong'iyo to mana ni ere kaka onyalo hinyo jopiny. Iyudo ni budget ni wacho ni kata mana women group table banking magi yule pesa mathin kigiyudo 2,000 to nigidwa ni ndus ne sirkal bende matin to magi yore ma hustlers bende chiemogo. Iyudo ni nyithindo mane digital platform ma tiyo gi obwongo gi mondo gilose pesa moro mathin ni kendo ging'ado 15%. To kidhie Mheshimiwa noseduoke piny nyaka atamalo 5. Mago ne proposal margi. To proposal go pok odhi through. Koro tiene ni gini kanyo jopiny wuoye gineno ni en gima rach amono koro giringo giduoko gi piny. Kata housing levy manyocha giketo ni 3%. Ka ji ogoyo koko to giduoko gi piny. Tiene ni magi gik mane ok gichano ka giseng'iyo ratiro maber. Tiene ni koko ma jopiny goyo kendo wabunge goyo. Emomiyo sani koro giluor ni kare gini ok ber ne jopiny. Koro wan kaka jo Azimio in fact jatendwa nigi yomo en gi budget mare. Made no bede telo sani do kelo budget ma ok chal gi budget jogi. Kane wanie parliament jo budget committee wacho ni budget gi sani 3.67 trillion. To mokalo ne 3.3. Tiene ni budget jogi odhi malo kata moloyo budget manotim mokalo. To gine manyocha giwacho ni gidwa konyo jopiny kendo gidwa doko budget duoko piny. Koro ka budget osedhi 3.67 trillion wadwa dhi finance nang'o? Ma emomiyo koro giwacho ni gimoro amora mitimo nyaka ichul osuru. Ka in kaka sani yudo accident to koro insurance firm dwa chuli kata $1,000,000 to gikoni kuongo ichulo gi $200,000 mano be gi tax to tiendi bendo tur. Koro mato sirkal mane gitero wakanye to jopiny giwacho ni ne gidhi mar hustlers. To jo hustler gi sani ma gidiyo mok yue kaka in kama sute mang'eny rwako lakini gimi winjo e dendi ka to pogore. Mheshimiwa itemo wacho ni onge gima ber e budget ni. Obed jo adiera. Nyisaye ni onge gima ber e budget ni kose orach duto te. Budget ni rach duto te nikech ohinyo jopiny. Ok inyal kawo poison ni ka timede chumbi tiwacho ni poison no ni samoro ber. Poison en poison. Wadwa ni budget ok wawacho ni ji ok owinjo bed tax. Kata nyiche bwachulo mana tax. To tax mwachulo nyaka wane tax ni to dhi konyo jopiny nang'o. Sani koro NHIF awach ni 6%. To sani kikawo NHIF mari idhi gi hospital bidhi thiedhi. Donge sani pesa onge mar NHIF. Surety mane ma wan go ni komed NHIF to ji dhi bedo gi pesa ma kidhi hospital tinyalo thiedhi. Omiyo gima ji yuago malich ahinya en accountability mar pesa ni. Ka wapenyo ni pesa ni to be odhi e consolidated fund kositere kanyi. Tikonwa ni bitere committee moro miyiero. To committee ni ng'adhi bede. Magi questions manyaka